Machiegni kendo jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki osebedo agulu mar pesa kuom thuolo mar dwe achiel mokalo kogwedho mine kod joriemb apiko gi pesa e bwo chenro ma oyango ni en chenro mar ting'o malo jo ohala matindo. Kindiki kod kweth mare osechiwo omenda maromo $140 e bwo jumbe 3 mokalo kende. Penjo maduong' en kuma pesa ma kamagi wuoke e kinde ma chenro mamoko mag sirikal pod kuomgi omoko e rot e wi nok mar omenda, kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki kata japesa wang'e lando manyien mar piny Kenya osebedo jawar mag joma mine kod rowere e bwo dwe achiel mokalo ka ogwedhogi kod pesa machalo koth e kinde ma oromo kodgi. Rais amenituma na shilingi milioni 3. E chenro ma giwacho ni geto konyo jo ohala matindo, Profesa Kithure Kindiki, spika mar od bura Moses Wetangula, jotend migepe kaachiel kod jo od bura osebedo ka golo omenda ma korgi lach e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. E juma ka juma, jatend piny William Ruto osebedo ka golo $5 e kinde ma Profesa Kithure Kindiki to golo $3 ka Wetangula kod jo od bura to golo $1 moro ka moro. Penjo maduong' en ni pesa ni tuwuok kanye? This money is coming from the government kwa sababu wanasema ni pesa ya serikali. Walitoa akaunti gani cash ndio wakuje wapeane ground vile wanapeana? Si hii ni pesa ya looting, hii ni pesa ya money laundering, hii ni pesa chafu ambayo hawataki ingie kwa system with the traceability. Kisebedo ngano endo majatelo ja siasa majatelo mantiere executive kata mantiere National Assembly kata mantiere Senate wenge mangi ng'eny. Kolo kichwenge mangi ng'eny nyaka item ni kidwa timo program moro to kata kana oponi in gi pesa mamari moro maber to nyaka ibed ng'ama transparent. Keketa yanga ni ando jidalawa abire empowerment kuma kama pesa ni agole kuma kama atime agole atiyo kode kama akonyi kode kama. E bwo dwe achiel mokalo chenro ma kamano osegolo omenda mohewo $100,000 e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Kalore gi duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC, osara ma jatend piny en $1.4 million, jalupne $1.2 spika mar od bura $1 jotend migepe 957 e kinde ma jo od bura to yudo 784. Kata kamano, jatend piny William Ruto kod Profesa Kithure Kindiki osigolo mchango mar $10,000 e juma ni kende. So to me this is all gimmicks. It is all politics to calm down people because people have given up with this government because of frustrations emanating from unkept promises, bravados and thuggery and looting that has been happening. Chenro ma kamae biro dweche bura bang' jatend piny William Ruto kumo apisas mag sirikal goyo arambe e higa mokalo. Jotelo opogore e paro ka moko wacho ni ma en chenro mar konyo jopiny e kinde ma kweth machielo to wacho ni en kampen mohiu mar yiero maduong' mabiro. Kama gigo kotimore nikech onge mikakati ma private sector nyalo konyogo jo oganda mamoko. Koro wacho ni ber mondo mi kaber to idhi empower jou. Koro nyalo dhi empower jou kidhi kata mana yore NGO kata ibedo go sipeni ko loso foundation moro tichoko pesa kuom osipeni oko konde ndi mopogore opogore jomoko nigi network mag wasunge jomoko nigi network mana mag osipegi makonya ka ini tikonyogo ijologo kumoro mondo tim konyogo jogi. If really I want to empower you, I should help you generate income the day I come and thereafter. Lakini hii maneno ya helicopter 7 in one compound, helicopter 7 na maharagwe, can you just make an understanding? How much money do you use to fuel one helicopter? Poni chenro ni en mar jolo rowere kod joma mine e weche mag ohala, penjo maduong' en ni agulu mar konyo rowere kod joma mine kaka Youth Enterprise Fund, Wizo Fund, Hustler Fund kod Women Enterprise Fund to dhi timo ang'o? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jodito mopogore opogore oyuore gweng' ma Nyamuda e Seme e nyasi mar